Ikoni ni imbe ni leko gani layo. Na leko sana. Wuok e jikon koro wasechiemo, wamadho nyaka chai kata modho pi moro masiria. Koro wadhi ninde ot maduong'. Koro diere ka. Ndiye kamoro mno jama jo susu. Wasu. Lek mar ni layo ne mit maro manade. Nitie kaka gino ne mit. Kendo winjo ka dendi ma winjo. Yani nyithindo jogwego ongeti. Kata muna si. Winjo ka liet mo biro dichiel. Koro rach gini en sabidi chiew. Sabidi chiew. Kokifwenyo ni kare ne en real. Ingini sache moko be lach gotieno ne nyalo kikore gi lek. Mane kama koro rach godo moloyo. No kikore ok ni ne. Okikore gi lek. Winjo mane ochieng' rita. Atika biro ya koro masetieko ni. Ewe ikasuri kare kasuri pie. Achigi ditieko pero lek mar lach mini tibiti bwana nyakwa par gik mane timore chon. An na law nindo kaminwa moro ni min John iwinjo kamin Sara kod gi Elisa mano kaminwa matin. Koro wadhi gi par dirugo nindo gi par. Koro kwasedhi gi par to ipedho par e dier ot. Tinye dier ot bimuno go wuoyo. Ng'e wuoyo. Wuoch dhiang'. Milago go dier ot maber. Koro kichiew to gicha bene timore ka giri kirage ni idhi yudo ka lach ogorore ka nindo chakelo kwajo ne echa kaka lach bi okuoyore kamanyo golore kamano koro rieko mana timo to side achiel benye ich to diere milayo lach bingino kila pile diere milayo timondo chiew kabisa ng'ama chiwi onge tingini diere mo kilayo tingini ibiro kada chwadi gi pien ka koki ichung' malo koka nindo be lao koka tabu heri layo kama njondo aluonga matek nyapendo layo kako kamondo koro kamolacho rachgo ni beti lek ni layo to kiki gine machele cha koro lek ber mateli kidana machele chele mano real ineno chele mano ae mano kikitigo kid leko ni layo ne minene lek mano tigodo machielo cha kinene lek kikitigo good morning kamana mana mantie jolo tipien kafadha eto del Nilayo ilokori kama overi ja chwadi ilokori winyori mi kali nyama dubi kama layo no kalayo koro gima dhi koso ni na Kinyasa kata long mani nindo godo lao pesa moro iseloyo radio iluongo nade